e komenda mano mantiere karka en kwan miwacho ni nyalore ka achiel ma piny Kenya osebedo go karka kamedo kano kaka medo dhiro wacho ni odonjo nyaka e hola mayo wadhi bedo gi thuolo mano mar finance ka wuok kuom kembe kod jogo maketo mwandu gin giwegi mochop $5 trillion koso ka gope moko bende pod wanyaneno kaka pod donjre and $5 trillion estimated over 10 years tinania ok $1 trillion e igachi tinani samo wangiye kingiyo budget ka budget tingiyo ni budget mar igani nyaka dhi kawo mana portion mare to ok owuoge budget marwa tiendo wuok kuom pesa mane piny e piny ka pesa mar piny ka piny onge gi pesa to oyiene piny ologowi to mae ok en ologowi en moving from debt financing to investment led tinania en ohala en ohala anyalo penjo nyikwara mogi ni kisami timo ohala tin kata gi siling 1,100 ta 1,100 ni iwero go tichaki duogi uso tichaki medore obeda 200 tichaki wero go tichaki uso to chako medore 300 tichaki wero go tichaki ka igarumo to 100 cha oseluorore over 5 times kata 10 times kore dhido ni 100 cha o kore ni 1 million nikech en gima o revolve en wala investment led tieni ka keto 1 million kawuono kata 10 million to ayudo interest mar 10 million no kata ken 3 months kata 6 months kata 9 months tiene bro chaka duogo yudo interest no chaka keto another million kendo kina nyaka keto 10 million mane momiyo en gima miluongo ni multiplier effect koro multiplier effect no kingiye gi wang maber ibro yudo ni obro en gi opportunity mar create double volumes mag opportunities emomiyo duong emomiyo ne ken 5 trillion onyalo buogo wang ng'ato mpiny 5 trillion ayudo lade to ki in ja investment ma ja business ibro yudo ni pesa mi chako godo biashara ki giko higa ki ng'iyo sales bari ng'iyo turnover mari tibro dhi buok kata ndo to ma pesa mabe an me ayudo dieri emomiyo oyuaye mondo bed in 10 years mano projection in 10 years time onego be nogo kata mana 5 trillion tata no jalo kata kalo kanyo onyalo kalo 5 trillion kata 5 trillion kokalo kanyo don koro tiende nango ne ja piny ka mintie gi lek ma sirkal ntiere godo mar keto piny Kenya achiel kuom pinje kumene ni piny ma umeo kata piny man tiere ngas machielo mwacho ne first world country tenani economic development maro dhi bedo